Jatend migao marango chino mag Pii kod keyo Pii Pii Zacharia Njeru kanyakla kod jagoro mongirore migao no Ifantas Kimotho otimo limbe mar chuo wang'gi e chino mag gero yaw ma Koru soin rango puothe ochele kanyakla kod mbeko gi jopur kod chino mopogore e bwo Ahero irrigation scheme. Ma en odiechieng' mar ariyo e wuodhgi mar limbe aluora ma imbo mar Kenya kuma ne gichako kon Zoya odiechieng' manyoro. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Enigni ang'wen sani, nyaka ne chak chenro mar gero yaw ma Koru soin magedo mare ne dhi muonyo omenda maromo bilion 20. Yawno igero e geng aora manyando e wuod mamoro ni Koru e tiego Talila. Kata kamano, chenro mar gero yawno nochung' apoya nono higa mokalo bang' ka jogo mane omiyo rak mar gere ne ojwang'e ka gilieko ni sirikal ne ok chwal negi chudo. Jatend migao marango chenro mag Pii kod keyo Pii puothe Zacharia Njeru kod jagoro mongirore migao no Ifantas Kimotho notimo limbe e kar gedo mar yaw no kama gisingo ruyo chenro mar chero kendo gedo mar yaw ma Koru soin. We noted that the project has not gone as fast as we would have expected, but we are committed as a government to make sure that the hiccups, the bottlenecks that are there, we are going to make sure that we handle them so that wananchi in the lowlands here benefits from that project. Elimbe gino mane gichako odiechieng' manyoro kod gwenge mag Zoya, jotelogo oyango ni yaw ma Koru soin ka gedo mari obiro rumo to bro konyo e tieko chutho midhiero mathiro ga chenro mag keyo Pii puothe kendo jiwo weche mag nyayo chiemo. We've agreed with my team that we are going now to fast track because we know what that dam means to the rice growing farmers here in Ahero. One, it's going to provide water through gravity, therefore it will reduce the cost of production. We are committed as a government also to make sure that food security, and I'm sure that way farmers will be able to reap, maximally. Kotenore kod bero pith mar ochele, negi singo mar kelo masin maduong' manigo tek mar goyo Pii kaka jopur osebedo ka ywago kendo gichano mar chako tiyo gi teko mar chieng' e keyo Pii mondo giduok piny nengo magisebedo ka gitiyo godo e teko stima. Shida ma wantiere godo en ni kaber to nego beni pumps wayud maber manyalo go Pii e nyaka sama wantiere godo ni nyocha wan gi shida mar fertilizer ka nyocha en siling 6,500 ka uno duogo nyaka siling 2,500. We have revised our budget and I hope in a month or so we'll be able to sort that issue of the pump. Currently, we're importing over 700,000 metric tons, and in the plan, we expect this region to reduce the deficit by 20%. So we expect to produce over 140,000 metric tons from this region, and that will be done through such programs of ensuring we have the dam, and also to ensure also the cost of the farmers comes down. In this particular project where we are at Ahero, we're also working with some of our development partners to ensure we have a solarization plan so that we can also reduce the cost of electricity as we wait for the dam and the gravity system. Yaw ma Koru soin, goro mare yango, ni en gi nyalo mar biro ting'o Pii cubic meters milion 93.7 kendo keyo Pii cubic meters maromo 72 pile ka pile ne miere moluore to kod bedo gi nyalo mar keyo Pino e puothe maromo hekalu 2,570 e kind tije mamoko e counties ma Kisumu kod Kericho maonge ng'ikruok ka gedo mare obiro rumo. Bende ka yaw ma Koru soin obiro rumo, to geno nitie ni biro tiek chutho midhiero mar oula mosiko muomo geng aora nyando kinde koth. Millicent Adhiambo, wang' mar Ramogi, Moroni, Kisumu County. Governor Manaro